Nyakwaromogi tarik 11 dwe mar 12 ndalo 14 kende to odiochieng' ma ji rito higani mana skuku biro chopo. Kata kamano intiere kama kare odhiambo ni mar mondo mi yud weche manyien e chenro mar ang'ichuelo wantiere koda mathoth. Tielo mokwongo gol duoko ma KJSEA. Chal nade weche mag duoko go? Migawo mar somo yango na weche motenore kod duoko ma KJSEA. Wantiere kod gik mathoth motenore kod bende masira motimore Homa Bay moweyo ka jolupo adek nowito ngimagi otieno manyoro. E kinde ma nyogi timore nade ne gilupo kotuomgi kod meli moro ei nam Lolwe. Komachielo bende rekod mar iwacho ni kwako yien oketi e pacho kaendi seche 72 magi to kod moko mathoth magi weche mamiyo pek. Of the 1,130,459 candidates who sat for the 2025 KJSEA, 59.09% have demonstrated potential to pursue the STEM pathway at senior school. Duoko mar penj KJSEA ogol ayanga kasomo mar kwano okotimo makare kinde ma nyithindo manyiri to yange nitimo maber ahinya moloyo yawuoyi. Doho mamalo chungo keto e tim winjruok mathieth manobede kind piny Kenya kod Amerika. Sisi tunaamini kwamba Wangari Maathai wetu wamerudi na tunashukuru sana na tunasema tutaendelea kujionyeshana sisi kama watu wa Nyeri. Mimi nimeona boy child huku tumepewa challenge manze, tumepewa challenge si ati. Na mudhoni ounjo rekod mar piny mangima bang' kwako yien kuom seche 72 maonge yweyo. Nyakwaromogi machiegni laiwa duto mag tudruok gin mago moyaw nyalo orna ote mari machuok wabiro somo madhi nyime kod weche manyien. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Bed kode chakruok nyaka giko. Kawachako atamalo 75 ma jopuonjre manyocho timo penj mar grade mar 9 mar KJSEA oyudo marks madiere kadhi nyime kata approaching expectations kadhi nyaka exceeding expectations. Kit somo mar creative arts kod tuke kaachiel gi mar pur jopuonjre timo maber mokalo kakwano kod sign language to kotime maber ahinya. Kaka jorito mondi lero ma hawa tamalo 60 mar jopuonjre onyiso dwaro mar timo tiegruok mar kwano, science, lony manyasani kod tije lwedo e sekondar mamalo. Kokalo kuom mbui mar duol matayo penji e pacho kanek, jopuonjre manyicha otimo penj mar KJSEA oyudo ayanga duoko gi mahawo dwe achiel bang' tieko penjgi. E ripod NEC, mana atamalo 25 mag jopuonjre ema ok ochopie maksi makare ma en approaching expectation kadhi nyime ka atamalo 75 to kalo approaching expectation kadhi nyime. 75% of learners performed at approaching expectation and above across all subjects. Creative arts and sports registered the strongest performance with 96.84% of learners attaining approaching expectations and 2 above. For the first time in the Kenya education system, we are reporting on the learners' achievement using a rich array of data that has been accumulated over a period of time using both formative and summative assessments. Ripode yo yango ni somo mar creative arts and sports otime maber ma oloyo kod atamalo 96 mar jopuonjre ma oyudo nus mar maksi 4 kadhi nyaka 8 kata chakre approaching expectations nyaka exceeding expectation. Iluwe kod pur kata agriculture, Kiswahili kachiel kod social studies. Ka jopuonjre manyiri orienye mahawo somo 5. Out of the 12 subjects offered at KJSEA, 7 subjects recorded a higher proportion of learners
performing at meeting expectations and exceeding expectations. These were Hindu religious education at 84.62%, integrated science 61.77%, social studies at 58.56%, creative arts and sports at 58.04%, Kiswahili at 57.98%, Christian religious education at 53.96%, and agriculture at 52.26%. Kata kamano, remo neno e somo mar kwano, kaachiel gi sign language ma jopuonjre ma oyudie maksi madiere kadhi nyime, okoromo 40%. Thoth jopuonjre gi e ote mane gichiwo mag skunde, mahawa 59%, gombo timo tiegruok mag kwano, science, lony manyasani kod tije lwedo e sekondar mamalo, 46%, gombo timo social sciences, ka 48%, to noro kwayo mar timo arts and sports. Higani e kwan mar jopuonjre milion 1.3 mane otimo penj, 56% ne ni e kind higa madwarore, mane ni piny mar higa midwaro ma en 13 dok chien, ne gin 3%, kama okalo higa ma idwaro ne gin 36%. Oti kod penj 3 e chiwo maksi e duoko gi, kama oriwo penj mar grade mar 6, ma okawie max 20, grade mar 7 kod 8 okawie maksi 20, kaachiel kod penj mar KJSEA ma okawie max 60. Gikone e klas ma okwongo mane ochako lai manyien mar somo mar CBE ikore ne donjo e sekondar mamalo kata senior sekondar gi report manyiso ni mahawa 80% kuomgi okalo. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Duoko mokwongo ma KJSEA mogol kawuono choro piny Kenya machiegni kod yueyo chutho kit somo mar 844. Lokruok ma kamano manachakore higa ma 2017 kawuono chope ng'iende ka grup mokwongo mag CBE otieko somo mar junior kendo koro gichomo senior school kama gibiro kawe higni 3 ka Simfros Okinda chiwono ler ewi pogruok madhi bedo e kit somo ni kod machon mar 844. Kuom thuolo malach, odiochieng' mar chiwo duoko mag penj madongo ne nyiso picha machalre. Miel, wende, mor mar jopuonjre kod jopuonj, kod nyasi mag pako skunde motimo maber. Picha no opogore kod odiochieng' ma kawuono kigolo duoko mag penj mar klas 9 KJSEA e okang' mokwongo. Piny oling' thi, onge luongo nying sikunde kata jopuonjre motimo maber maloyo jowadgi, ka ng'eyo kaka jopuonjre otime penj owene jonyuol kod jopuonj gi jopuonjre giwegi. Kopogore thuolo machon, penj mar KJSEA ogolo sigo mapek e kor jopuonjre mane nyiso ni japuonjre ma oreme penj ngima mare ok dhi maber ahinya kipimo kod mago motimo maber ahinya kotenore koda weche mag yiero skunde mabeyo. Ne jonyuol mathoth gi poko lony malongo kod lai manyien ni KJSEA ok bi gi certificate mak mana jopuonjre biro yudo oboke manyiso kaka gitimo e kit somo duto 12 ma dho ngere dendo ni result slip. Kit duoko no bende oke machiw maksi duto ma ibiro tigodo e tero japuonjre senior school kalora ni maksi mag KJSEA ikwane yo mopogore. The assessment of learners at grade 9 comprised 20% from the Kenya Primary School Education Assessment, 20% from the school-based assessment in grade 7 and 8, and 60% summative evaluation at grade 9. This summative evaluation is the KJSEA. Senior schools ibiro pogi kalore kod kit somo magichiwo. Kit somo go oting'o STEM, mano kama oting'o science, engineering kod kwano. Machielo en social sciences, ma ne jopuonjre matimo maber e somo mag dhok kata humanities kod somo mag dini. Kamogik en arts and social sciences, ne jopuonjre mani kod mich e weche tuke, ng'wech, drama e kin mamoko. Senior school opogi e kidienje 4. National schools machon sani iluongo ni category 1 kata C1. Extra county schools sani iluongo ni C2. County schools iluongo ni C3. Ka sub county schools iluongo ni C4. Jatatije mar TSC yor kojolo Evelyn Mitei olero ni jopuonj oseketo ikruok makare ne lokruok manyien ka jopuonjre mokwongo donje senior school Januar higa manyien. The transition demanded courage, adaptability, and strong learner-centered approach for our teachers, and I sincerely applaud them for embracing the competency-based education system and its assessment model.
They have shown remarkable flexibility and innovative leadership, realigning instructional approaches, guiding learners, supporting projects, and preparing them for assessments that prioritize skills over memorization. Kamudho mandiwa umokang' achiel e kit somo mar 844 kendo tari ne piny maduong' mokwongo ma jogedo chiko KJSEA e bwo CBE. Piny Kenya chorore machiegni kod loro chutho kit somo machon mar 844 mabiro rumo ayanga e higa mar 2027. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jolupo adek nawito ngimagi ka achiel yudo hinyruok tok ne tuomgi kod meli nam lolwe machiegni kod chula mar Remba e kar chung'od bura ma Suba North County Homa Bay. Jolupo adek go Frederick Odhiambo, Pascal Oluoch kod Wycliffe Nimo mawuok e dhowath Masindo nawito ngimagi tok masira nojukogi ka gilupo otieno manyoro. Ripoti yango ne giwito ngimagi tok meli moro manochomo Kisumu kowuok Uganda tumogi. Wach moyang kod jakom dho yedhe Edward Oremo, chenro mar manyo ringregi dhi nyime. Meli moro maduong' manyarenge nam nyotuomo yie moting'o jolupo iye. Jolupo ma Sindo Main, jalupo Frederick Onditi Odhiambo mayagi Masumbi, Pascal Oluoch maya Sakwawendo kod Wycliffe Nino mabende ya Suna Migori owito ngimagi ka jalupo achiel otonye masira no ma iluongo ni Aboy oaseyo migawo ma ochung'ne weche mag wuoth mag nam kata Kenya Maritime Authority kod migepe mamoko ma omakore gi ng'wech mag yiedhi nam gotieno mondo ginyal keto malong'o singla kata ranyisi moko manyiso ndara mag meli ma ringe nam kanyo gotieno mondo odwok ng'ikruok kata thoge mawuok kuom ajali ma wayudo kuom meli madongo ma bende ting'o misike kata bedo e wuoth mar nam gotieno seche ma jowa bende lupe. Do mamalo chungo chenro madhi nyime kod winjruok maendo bede kind piny Kenya kod piny Amerika wibero chenro mag thieth mapacho ka. E kind winjo bura manochwale do kod Sendra Busia Okiya Mtata, do chiwo chik mondo chenro duto motudore kod chiwo nonro mopondo mag thieth mag jo Kenya kara nonro moro amora mar kit thieth ma jo Kenya osebedo kayudo kik timre. Nyaka bura no winje kind joma chiwo ng'ur kod joma omaknegi bura. Winjruok mar bero chenro mag thieth kokalo e chiwo nonro mag thieth e kind piny Kenya kod Amerika noketi kogno kod jatend piny Kenya William Ruto kod jatend Amerika Donald Trump tarik 4 dwe mar 12 higani. Kweth ma keto piny owacho tesre wuoko ka giwacho ni winjruok mar Kenya kod piny Amerika ni kod mudho kendo ok gipuodhe. Kweth no kotenle kod Rigathi Gachagua kod Kalonzo Musyoka giwacho ni gin kod jo Kenya mamoko ok girwako kenge ma keto kembe piny owacho e lwet ji giwegi. Safaricom, our national crown jewel, had 15% of its shares sold at a fraction of its true value. Kenya Pipeline, the lifeline of our energy sector, is also facing the same threat. JKIA, our gateway to the world, has been compromised in management decisions favoring profit over national security. And KCB, a pillar of financial system, has been manipulated to benefit a few insiders. This is not economic reform. This is international neocolonialism, a quiet auctioning of our sovereignty. For those of you who will go to Nakuru and Western Kenya, mukifika pale Limuru, where Ruto launched the Ridoni Mau Summit Road, there is only a signboard. There is no equipment, not even a wheelbarrow. So the real challenge of this country is lies by William Ruto. We are eagerly wait to see what the results of the recent election, the results of the recent examinations, curriculum-based education. We all know there's been confusion even in that sector. It's like a groping in the dark every step of the way. Ya kora gitok lipot ma bendi kwedo godo piny owacho kod kweth moriwo ma kwedo piny owacho wakao yweyo wa mokwongo kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth ma waikoni.
We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Sani koro gimora mora kethre. Onge ngata madore mondo winjire gi wadgi. Akia gima dhi nyime. Mana dier waya. Gisani onge ngata mong'eyo ni en ng'ano makonyo ng'ano e odni. To your home this year. Tunasherekea customers wetu kikwetu kila siku. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Jumani erogo mar nyithindo. What do you want to be when you grow up? Kubo chuoyo tienda. Kwano bende ok awi. Touch me, oh Lord. Mama, give me love, love. Central African Republic. Central African Republic. Kik rogo mar nyithindo bai, ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Erokamano kuom medo keti Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto sidho kinde 54 e pacho ka osimbo mar kinde madongo kata senior councils e kar jot maduong' ma jatend piny e bor Nairobi. Mokumo kinde mano sidh gin PLO Lumumba, Ambrose Rachier, Speaker mar Bura Moses Wetangula, Elisha Ongonye kin mamoko. Ruto kod Ogai Mado Martha Koome jo kindego mondo bedela ema nyime kelo lokruok kaachiel gi nyiso kido maber ne okinde matindo. Chris Owino nigi mathoth. Jatend piny William Ruto onyiso kinde 54 mane osidh kondo mar okinde madongo mondo bed ranyisi maber mar bedrock e apisi kaachiel kod bedo e apara manyime e kelo lokruok pacho kae. Congratulations. You stand here today because you are beyond question. Truly meritorious of the distinguished title of Senior Counsel. This is not only a badge of honor, but it is also a solemn recognition of merit, responsibility, and trust. Your conferment of the rank of Senior Counsel is therefore not accidental. It reflects your years of ethical practice, intellectual rigor, and unwavering fidelity to the rule of law. This honor also imposes on you obligations,
And by being inducted into the rank and dignity of Senior Counsel, you now step into a calling of leadership within the profession. The younger generation of lawyers will continue to look upon you for guidance, not only in the legal craftsmanship, but also in ethical conduct. Okinde makamago mane owal kod duol mochung'ne ng'iyo weche mag okinde pacho kae JSC oting'o nyaka spika mar od bura Moses Wetangula, Pielo Lumumba, jakom mar Gor Mahia Ambrose Rachier, Elisha Ongoya, Katwa Kigen, Mudhomi Thiankolu, kod ogai machon mar okile Nelson Havi e kind juma moko. You are called to safeguard our democracy, to strengthen our institutions of justice, to support necessary reforms, and to help widen the door of access to justice. Kaoloso e kindeno, ogai mar doho Martha Koome oparo ne gin bad migawo mar doho kod okinde onego wuoth e twech achiel kaka yo mar miyo jopiny ratiro kaachiel kod nyayo demokrasia. I therefore challenge the senior bar to take the lead in mentoring advocates and in nurturing a professional culture where competence is inseparable from integrity. It falls upon you, colleagues, to ensure that the legal profession remains a guardian of justice rather than merely a marketplace. Koome bende ojiwo okinde mondo ket tiegruok mar okinde kaka lony ma omi luor ma ok sekta mar loso pesa. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi sigana mang'e ni bro dwaro ting'o wang'e nikech oganda jo Kenya osebedo ka luwo ahinya. Nyadendi ma nyar Kenya, Truphena Muthoni, ohunjo rekod ma piny ngima bang' kwako yien kuom seche 72 maonge yweyo kaka okang' mar jiwo oganda mondo rit alwora. Rekod mohewo seche 48 mane osewuoyo kinde mokalo. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyowa chal mar wuod nyadendi Truphena Muthoni mowuoyo godo rekod kod nonro mare. E kar saa 6 kod dakika 25 mar odiechieng', Truphena Muthoni nyadendi ma jahigni 22 mawuok e kaunti ma Nyeri owuoyo rekod mar piny ngima bang' chung' ka okwako yien kuom seche 72 maonge yweyo. En wuoth manokelo kanyakla mar oganda jo Kenya, jotelo kod johera mag alwora manoyuoro machiegni kendo timo miye jip nyaka chop giko mar rekod mare. Nimetoka Kisumu nikuje nione huyu msichana wetu. Msichana amefanya kazi safi. Sisi hatujalala. Tunaona mrembo wetu, tuko na yeye kwa kila pahali. Tunamfuatilia kwa mtandao, tunamsupport kwa mtandao, na hata live tumesema lazima tufike tumsupport. Ni msichana amefanya kazi safi sana. Na inatuchallenge na tuambia kila mtu ajitume. Hata rais amesema watu wafanye kazi, usikae unangoja uletewe au pati. Nyadendi Truphena osebedo ka ong'ere kod kedo ne ratiro kod ler mar alwora kuom kinde, okang' ma osemiyo temo timo gigo manyiso hera mare ne alwora kod ngima mar gigo mayweyo. E tielo ni, Truphena okawo okang' mar kwako yien kuom seche 72 otieno kod odiechieng' kaka yor nyiso oganda ber mar bedo kod rito yiende alwora, ahinya to e rito yiende manyachon masani ng'aw kaluwore kod tong'o yiende makinde ka kinde kod nok mar kothe magi. E tielo mokwongo, Truphena notemo kwako yien kuom seche 48 e chak higani, kendo nonyalo wuoyo rekod mar Abdul Hakim Awal ma en japiny Ghana manokwako yien kuom seche 24 dakika 21 kod nyirni 4, rekod ma Hakim nowuoyo tarik 23 dwe mar abich higa mar 2024. Rekod mar Truphena matinende wuodhe nochakore chieng' wuok tich tarik 8 dwe mar 12 higa mar 2025 kar saa 6 kod dakika 25 mar odiechieng' e laro mar apis gavana ma Nyeri Mutahi Kahiga. Kuom seche 72 Truphena ochung' maonge bet piny kata ka koth chwe, onge chiemo, onge wilo law, onge dhi e ot madundo, kendo onindo ka ochung' e koyo. Ponono buk mayango rekod mar piny ngima mong'ere kaka Guinness Book of World Record oyango rekod mar Truphena odhi bedo dhano mokwongo e piny ngima manoketo rekod mar seche 48 kendo bang'e wuoyo rekod mar seche 9 kende. Cynthia Onyango, Ramogi TV.
Sani koro ng'ata ringo gi record, in bebed piny. Manyana record minyalo break asayo. Kuyudo moro manyalo timo to wachna bende atemane. Maukum mon liete e kaunti wa Migori sema hukum ruodhi kuom midhieche magikale. Kagimanyo mwandu magwegi magiparo ni maweg pargi nowayonegi kaka lope kind mwandu mamoko ma imayo gi jafwambo marwa Jojuma nigi ler. Ywaruok mag mwandu to ahinya lowo e kind mon liete kaachiel kod moko kuom jokanya anyuolagi. To ahinya ka yuochegi en achiel kuom midhieche madongo ma moko mon liete pod ywago e kaunti ma Migori. Ndo ka perpetrator en yuora to perpetrator nyok nyal make nikech an lweta ni nono. Moko kuomgi oseriembi e lope ma kuom kinde mathoth yande ne gidake ka ging'eyo ni mag wuon pargi ma osenindo. Ka moko kuom mon liete be nitie doho kamanyo ratiro. Moko kuom mon liete wacho ni giserem yudo mwandu mane wuon pargi oweyonegi nikech gik mathoth ma oting'o ruodhi ma otenore nyakonchiel. Land rights for women and widows are ignored. Legal provisions are overridden by discriminatory customs and corrupt local administration during land succession. Harmful cultural norms override legal protections with impunity. Nancy Adongo men jakom marwako mar mond liete ma bende ong'ere kaka smart widows wani moko kuom ruodhi osebedo kaka orongo nyakonchiel kod yuochegi kendo koro mayo gi mwandu. Ing'e maber ni ato lweta ni nono antilie. Takelo ni wach adier wach ma samori maya lopa. To idhi wacho ni ng'ama miya miwa uru thuolo nikech mikwongo kangaru kot minyiso wan wadog wadhi wabed piny kaka nyuola ni inyowa. Ywak ma ogol kod moko mond liete osir kod jokanyo irwego makerogo mag oganda ma oting'o Women Collective Kenya kaachiel kod Peasant League ma bende wacho ni piny owacho serem e konyo mond liete ma imayo mwandu. Letu tumefanya solidarity walk kwa barabara tukizungumza tukitoa sauti kwa yule mwanamke ambaye anapitia dhuluma na hizi toka nje kujitetea. Tumekomesha katika jamii ya kwamba wanaume watulinde. Giwani apisas mag piny owacho osirem keto tim chike manyalo reso mond liete ma isando kendo imayo mwandu. The failure of police and chiefs to act is a first line breakdown. Perpetrators with money or influence are shielded. Victims are discouraged from reporting and cases are buried. Justice is delayed. And justice delayed is justice denied. Lilian Kiptui wach ni piny owacho nyaka koro wuogo kendo koriti ratich mond liete mana kaka irito ratiro mag jokenya mamoko. Matrimonial Property Act explicitly secures women's rights to protect within marriage, but widows are routinely dispossessed through corrupt and discriminatory succession process. Kenya is not a country without laws. It is a country where laws are selectively applied. We remind the state of its legal obligation to protect women as per Article 2 of UNROP, which talks about general obligation of the state, and Article 43, Clause 3 of 20 of Constitution of Kenya 2010. Lipod yango ni thoth mond liete oserem kao okang' mar chik ne jokanya anyuondgi mamayo gi mwandu nikech luoro ni dhi riembgi kod anyuola. Mashemeji nyanyasa mine to mine oling to wacho ka ni mine kiwuok oko midhi report ng'ani to ng'ani ok bichako wabro stop gimiluongo ni gender based violence. Mine oluor, mine kia ni nitiere gimoro ni right of women to success iluongo ni succession. Midhi iridhi lini land mar chuori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Machiegni weche mag ohala johala matindo manie sekta mar twang'o lewni e boma ma Beyo yudo tiegruok e yore mag nyalo berogo tijegi e bwo chenro ma piny owacho kokalo migawo mar riwruoge mag saga mane gichako mageto counties 47 e piny Kenya. Chenro metayo gi duol mochung'ne ohelni matindo mong'ere ni Micro and Small Enterprise Authority ma itimo gi piny owacho ma piny Kenya komakore gi bengi ma piny mangima ma World Bank. Riwruok ma jogo matwang'o lewni e boma ma Homa Bay mong'ere ni Homa Bay Smart Tailors gin achiel kuom grube mane yudo thuolo mar donjo e chenrono kendo gisebedo ka giyudo tiegruok kuom ndalo 4 ma yudo lony kod riekni manyien e tije ma gitimo. KJET program is the national government project in which the World Bank and the Kenyan government have come together
to stimulate economic growth within the country, within that the bottom-up economic transformation agenda. And MSEA is an implementing agency to make sure that the programs that have been identified within the KJET project are implemented on the ground. Watim registration koran gigni abich. Gruban no chaka higa mare no ket official higa mare 2021. Koro watimo tije mag twengo kama wantiere kendo members are very active. Koro sani program wantiere go kanen program mar KJET ma sirikal okelo na mondo bi okonya ka jok matimo business matindo tindo. Especially koro wanto wan jotwengo. Koro mane gimwa deal goda sana. Koro KJET program obiro ka mondo mi opuonjwa kaka wanyalo timo ng'eyo ohala mwatimo, kaka wanyalo ohala wadongore koso ok dongre. Koro nomiwa onyisowa gima wanyalo timo mondo mi wadonje MSEA. Bang'e ne wadonje MSEA. Bang'e ne omiwa charan to nokel ne en charan gi masinde moko madongo moriwre nyaka carpenters nyaka tinsmith. Mane wandiko barua ma jo KJET noyie mokawo wa Homa Bay kendo nokelnwa puonj. Wamor gi puonj mane okelnwa. Koro mogi tok report machal kamano bedo kwa kauyo kata kamano kapok kauyo nitie ji mathoth maloso koda kae ne mabende orna otegi. Erokamano Liza Kinyi ka intiere gwenge mago mabe wacho no Chieng' Emmanuel awuoro kaka nyako no nigi mental strength matiende ni pache otegno kane okawo thuolo mar mondo mi ne okwak yien no kuom kinde to kod thuolo mathoth. Aneno kanyo bende ji mopogore opogore mang'isa ni nitiere moko kuom rekod monego bed ni koro ji temo. Antonito Nyadida wacho ni nitiere gik mathoth mapod onego watem mondo wachop kanyo. Aito Samson Uma wacho ni seche 72 ok yot ahinya nyako no temo. Mondi Fanuel wacho ni Chieng' Emmanuel ni yo makare. Nyadendi no oriwo oganda jo Kenya mathoth e kinde to kamano Mondi Fanuel. Steven Ondiege penjo ni to okwako yien to koth chwe kapolo go yien to chal nade. Erokamano Steven Ondiege kuom ote machal kamano. Steven Obara iwacho ni rekod mathoth po nitiere jo Kenya nego koro donje bugno kaka dwarore. Erokamano Steven Obara. Felix Omondi Makonyango ka wuok Nairobi wacho ni gima koro dong en liere ndege kuok Nairobi nyaka Mombasa. Nobody has done that, imagine. Erokamano Felix Omondi Makonyango. Steven Odhiambo wacho ni rekod mar mita 100 mar Usain Bolt bende ne koro ng'ato temeane manoketo higa mag 2008. Erokamano Steven Odhiambo witi kuom mote machal kamano. Odira Nyamarege Derich wacho ni Chieng' Emmanuel nyadendi to nopara ng'o mondo mi odhi okwak mana yien. Wawinjo gin weche mag rito alwora kata kamano ok en gima yot. Otieno Dan wacho ni en kod rekod mar chiemo ndalo 2 moko chung' mondo en bende donje bugno. Erokamano Otieno Dan kuom ote mari. Brian Tobias wacho ni en koro odatimo gima Yesu kende manotimo, odwa wuotho e pi. Gin ote mathoth nyakwar Mwajwang ma bende or kaendi kod jogo maneno wa kik idhi mabor pod wantiere kod mathoth moikone chenro mar Ang'ich Welo. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Chieng' tich abich mar juma ni wabiro tero we chuny science mar thieth. Bed kodwa e odieng'o ka wawuoyo gi achiel kuom lakteche mong'ere ahinya weche mag thieth mag adundo. Kawuono wadhi wuoyo e tuo miluongo ni rheumatic heart disease. Ma en tuo mar adundo. Gimotimore en ni dhot mar adundo okethore. Wakoloni matute wi gik madwarore ing'e kuom tuoche mag adundo. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. En puonj manyalo loko ngima ma ok inyal winjo kamoro amora. Remo kadhi mbele to duogo chien, mano kelo shida. Jatuo olo mang'eny kabisa, tielo kuot, ich kuot, seche moko pi kunore
e kor ng'ato kata e ng'ato. Chieng' tich abich, kik ijwang' chenro mar penj laktar. Kod Ruth Otieno, sa 12 odhiambo. Kik bai. Royal Mabati Factory Limited keloni Christmas AUD. Wakeloni mabede mag corrugated kod box profile, brick tile gi roman tile nyaka AUD nono maonge chudo moramora. Gochnwa gi 07222 638 kata ket order mari sani e www.royalmabati.com. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Challenge maduong' ahinya en comparison ma clients biro go. Clients biro to compare bei gi gik moko kaka supermarket. Definitely okwanya produce the same, at the same time prices okwanya bet ma same. Edwe mar Disemba, sama piny dhi mos kendo joot chokore kanyachiel. Wagwelo mondo udoge tudruok gi gigo madwarore moloyo. Dwe mopong' gi puonj makonyo ngima joot, rieko mar bedo gi ot motegno kod weche makelo geno kod winjruok. Nyasaye manochako ot ene mogere, ene morite. Kisedonje keny, rwakie Nyasaye e kenynino. Weuru mondo wawer wende mag Injili mar jiwo chuny kendo miyo chunywa bedo gi mor. Injili ngima, Sabato ka Sabato, chakre saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelo nung'eyo madier mar joluo. Nitie chik manam machon, mondo ne ondhie kaniketo gimomi luongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo, ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera mabwogo ji. Ndalo be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge dier. Iolo ni mana ng'owa, kuoye miketie. Kowuok e timbewa, nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en luo nyaka e chunye. Joluo 111, jokato gen. 111, Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, kod James Rabala, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo jatend piny Kenya William Ruto dok ne chenro manoketi ma jolimbe mapacho ka chulo osuru mar kuonde limbe mokalo yor mbui ma eCitizen. Gino mowacho ni osekonyo e medo nweng'o mar piny Kenya. Bende yango ni le mag bunge machalo kaka liech kod omuga osemedore pacho ka. Kata kamano mwanda kod magwar to kwan gi osebedo ka dok chien. Ne en nyasi mane obage kar bagoromo ma KICC e boma ma Nairobi. Nyasi manaotele gi jatend piny Kenya William Ruto. Wapi makofi tafadhali? Jatend piny otiyo kod thuolono madok ne chenro mane sirikal oketo mar chulo osuru ma ichule kuonde limbe mapacho ka e yor mbui mar eCitizen. This year's Jamhuri celebration is themed around tourism, wildlife and mice. Digitization has enabled us to cut down on corruption, on theft, on pilferage of government resources. In 2022, we had 300 government services available on a digital platform. Today, we have 23,000 government services available on a digital platform.
Ruto wacho ni okang' makamano osekonyo medo kwan osuru ma ichoke thurka kawo ya omenda ma ok okadho bilion 3 nyaka siling bilion 7 kendo dino fuok ma omenda osebedo kalalgo e yor mibadhi. I remember when we finally made the decision that you can no longer pay cash to go to any of our tourist facilities, that you had to pay on a digital platform. There was a lot of resistance. In fact, I remember on one occasion in Masai Mara, there was an orchestrated jam of tourists to show how difficult it was for us to pay on a digital platform. I want to congratulate KWS. They stood their ground. Look at what has happened. They used to collect between 4 and 5 billion shillings every year. Last year, they collected 7.95. Bende oyango kenge ma sirikande osekawo mar timo chenro mag dongruok e pacho ka ahinya te sekta mar limbe. Ranyisi en kar bagoro maduong' mogik e Afrika ma ugwe kod Afrika madiere gedo ma itimo e Bomas of Kenya. By April next year, we will have built the largest conference facility in East and Central Africa. Right here in the Bomas of Kenya. Whenever I get a few minutes in the evening, I go there to see. And if you follow what goes on there, it is being built 24 hours. Because I have given a timeline that we must begin to use that facility and begin to make money from that facility from May next year. Ne owuoye nyasi mar keto yanga report mar nonro mar le mag bunge e pachuka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kalure gi nok ma thuolo mag tije mokwako pacho ka rowere kaunti ma Mombasa idwa ni okaw thuolo matiyo gi lony mag mbui ka achiel kod thuolo mag tije mayudore yuto mag nam midendo ni blue economy ma dongore gi wegi. Mago yange nyasi ma chiwo tiegruok ne rowere kaunti ma Mombasa kama yange ni thoth rowere pok ofwenyo thuolo mag tije ma ginyalo timo mar dongore gi wegi. Jokanyo jiwo jogo modak kod ng'ol mondo miwuog oko mar rango chenro manyalo jologi kar yudo ka ginyalo yudo dongruoge dongore e weche mag ohala ka achiel kod thuolo mag tije moketnegi tenge kaka jogo modak kod ng'ol. We make sure that we connect them with skills in entrepreneurship so that they can start businesses that will potentially sustain their livelihoods and those of their families. So we're very excited to be here this morning and this day and for the next 2 days because our mandate, as I'd mentioned, is to support our young people get access to work. And looking at the program objectives, we have a lot of business towards supporting women, also very inclusive in terms of how do we support persons with disability get access to opportunities, and also the displaced persons and displaced communities. How do we support them to get access to work and also just them starting and running businesses successfully. Because shida kubwa ambazo tunazo either za ukora, zile za wizi, madawa, ni kwa sababu vijana wametupoteza matumaini. Na matumaini ni kwa sababu hauna fedha ya kukupatia wewe hadhi kama kijana ama kama mwanadamu. Na function kama hii ni njia moja ya kumrudishia hadhi yule kijana. So tutaendelea kushirikiana na Bright Amande na wale washikadau wengine ili tujaribu kupunguza kwa kiasi fulani hili tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana. Machiegni wadhi heweche mag tuke motimore e gwenge mopogore opogore kod odiochieng' kawuono. Dweche ariyo kende tok riwore kod timbe adhula mar Bandari FC ka kocha timbe adhula no oteng'o lwete mogo kocha margi mano Mohamed Borji. Tima Bandari kadho kuom jatatije mare Toby Kibwano ka okang'no tok duoko maricho molure kinde tende kaka kocha. Ostel Bandari tuke aboro osedo loch achiel wito tuke ariyo kod wuok amodhi tuke abich. Bandari rakore kod Gor Mahia tugo mar ligo odiochieng' ma kiny alap Mambaraki.
Paw tuke manyasani Kenyatta Stadium e boma ma Kitale igeno ni biro tieko gedo mare dwe mar adek higa manyien. Okang' mageto weyo tuke madongo e boma no mabiro e pacho ka kamoting'o lig maduong' ma KPL. Kanolosi kinde ya Yanga chakruok ma tuke Governors Cup mano Governor ma County George Natembeya wacho ni tugo e pacho ka nigi pek mar uchumi kendo medo yuto ma piny mangima. Ogolo kwayo na jokanyo e sekta mar tuke kod piny owacho mamalo mondo med keto mwandu mabiro ting'o malo talanta kod were kaachiel kod medo kwan welo mawendo bombe e pacho ka. Vijana wanaweza kuchezea hapa na pia mashabiki waweze kuja kuangalia mpira vizuri kwa mazingira ambayo ni mazuri pia, na pia hata sherehe za kitaifa nyingi zinafanyika katika stadium. Upande tunaanza kuna stadium, so unajua tunahangaika tu, lakini once this facility is complete, hata kwa na national day siku moja kama Mashujaa Day ikuje fanyia hapa, sioni kwa nini tusifanyie. Jana tulikuwa stadium ambapo tuliona kuwa iko 70% done. Itakuwa vizuri sana tukimaliza hiyo stadium kwa michezo ile ambayo tunangoja kuleta huko. Tunaomba kuwa tutaweza kuhost team kadhaa za Premier League ama team ambao ziko huko juu ziweze kuja kusaidia mchuzi zinaendelea huko chini. Migama tuke Salimbure oyuoro e chenro mayawa Yanga gedo mar paw tuke ma Mumbi mantiere county ma Murang'a. Pawno biro ting'o kwan jo RL for Park kendo gedo ni biro yawo gwenge gone weche mag tiego talanta. Paw tuke no ibiro gero gi kwan omenda mar $1,800,000 ka jal momiyo rak nigi higa achiel mar tieko gedo mare. Migawo Mvurya manotin kod Gavana Irungu Kang'ata kod jotelo mamoko no yango ni gedo makamano ni lai kod chenro mar piny owacho matego talanta e kor gwenge kendo yawo gwenge ne tuke mabiro tego chumi gi chiwo thuolo mag tije ne rowere. Hii kiwanja ya leo tunajenga hapa Mumbi ni kiwanja ya kisasa ya kimataifa ambayo itagharimu $800,000 kwa mashabiki 10,000. Tunataka kazi hii ifanywe kwa muda mfupi zaidi kwa sababu mimi ninaelewa tuna uwezo wa kujenga hii kiwanja na kukamilisha hata kabla ya muda wa kandarasi hiyo kukamilika. Mano hemokelo e giko e chenro mar ang'ichwelo warom sadek e chenro mar Wimore. Nyinga Ucheng Emmanuel, jaloko marwa en Wilson Ochuka.